koso enani koro nikech miye wuon chak miye wuon ko ne ma chak wuokuome to ma inyalo wacho nade? Joma chuo nigi ting' maduong' ahinya nikech mondo miyo oyud nafas mar dhodho nyathi maber nyaka bed ni imiye environment maber, nyaka bed ni irite maber. And adwa wacho gik ma joma chuo onego bed ni timo. Mokwongo en ni ka nyathi pok onyuol nyaki in ng'ama dichuo ihakikisha ni nyathini miyo ni odhi e osiptal, nikech wach mar dhi e osiptal ni ichako puonj gi chon. Wach mar dhodho nyathi ok chak mana sama onyuol nyathini, gini chakre chon. En gimoro ma nyaka nyisi, nikech en gima nyaka puonj ji. Nikech ng'enyne waseyudo ni ati sama miyo ok dhodh nyathi sama idware no, mana kaka Dr. Martha nowacho no, ni ati nyathi konyuol onego bed ni okuongo dhodh within the first 1 hour. Sa achiel no nyathi nyaka bed ni dhodh. Koro nyaka bed ni puonji chon mondo mi ng'e ni ati nyathina konyuola nyaka amba nyisi ni obiro mondo mi odhodhi. Koro joma chuo nyaka support miyo ni, nyaka miye support modwarore mondo mi odhi osiptal. Mano mokwongo. Mar ariyo, sama koro miyo koro osekelo wendo makoro nyathi koro nitie kane, sama koro oseduogo dala, kik ibeda beda ni ati koro in ng'ama idichuo, in koro onge gimitimo. In koro miyo ni midwa no dhi oom pi, miyo midwa no mondo tedi, miyo ni midwa ni mondo oluok sende, miyo midwa ni mondo oluok lewni. In ng'ama dichuo be nyaka koro be ibed ka ikonye, nikech gima sani otimo orito nyathini kendo orito generation mabiro manyien. Koro imbe nyaka koro ikonye mimiye support. Mar adek nyaka ihere. Kikoro chak wacho ni miyo ni koro dung' chak ahinya, an koro kadwa bet kode machiegni. Nyaka ibed kode machiegni mondo miyo ng'e ni ohere, nikech sama ihere no mano nyiso kendo embe koro biro bet ni koro kuma nitie ni ng'ama nomiyo obet gi nyathini ohera. Mano psychologically wiye obwongo ka nyiso ni onego bed ni koro wuo, koro bet gi environment maber. Mar ang'wen nyaka ikel chiemo michamo ka. Nikech sama miyo dhodho